Kawadhi e gwenge mag Siaya, Jolupo kod jodak ma alwora ma Luanda Kotieno e kaunti ma Siaya wuok kendo riwore nyasi mobagi kod riwruok mok mar piny owacho ma SHOFCO. E tugo makelo kanyakla johala mag rech kod omena kaachiel kod Jolupo. Nyasi ni manobagi pi mayiedi kod tuke mamoko mopogore opogore otigo e chiwo siem ne Jolupo malombo mine kod weche mag terruok kitiyo kod rech gi omena, gino ma olandore kendo keto ngima nyithindo manyiri modak e nam kamarach. Riwruogno ma SHOFCO osebedo lai manyime e ratiro mag nyithindo manyiri ahinya to ma irocho ratechgi kapok ochopo higni 18. Tunahimiza wavuvi, tunawahimiza sana wanawake ama wasichana wakikuja baharini kutafuta omena ama samaki, tafadhali ninawasihi wapatieni samaki, usichukue samaki unabadilisha na siruari. There is no fish farm? Yes. There is no fish farm? Yes. We need to advance. We need to do what? To advance. We need to change our attitude. And we'll be working with women together, to fight against gender-based violence. Against what? Gender? Mano kedo ma pod biro dhi nyime dho wedhe mopogore.